Dayo moro machiegni 78 manolalo mwandune kendo ode wang' bang' masira mar mach monjo ode e gweng' ma Kibuye sub-county ma Bondo. Kawuono noyudo fungruok bang' MCA ma gweng'no gero ne ot kendo ng'iewo ne gik ot mondo chak godo ngima kendo. Od Nerea Okech nomako mach apoya nono tarik 18 dweni kama ne olale gimoro amora kamoting'o agunde 6 mag oduma, agunde 2 mag bel, lewni to gik moko duto ma bende chi liel nosebedo kaninde e koyo kaluwore gi chik luo ma ok oyie ni ng'ato ang'ata ma ode owang' mondo nindi od ng'ato. Nolero ni pesa manokano bang' yudo pes jodongo siling'1,000 bende nowang'. Mar odiechieng' kadhi e liel to nyathini nawe dala ka kodhi kulo. Koro kapod abet ka liel to awinjo ji winjo uwi e ndara kae. To ji we ni mago joliel. To ng'ato obiro gi uwi ni ot wang' ka ji otug te kabiro. Koro kabe kabiro to ayudo ka iro dhuolre tado. To awacho ni oduma gunda 6 gi bel gunde 2 gi njugu gunia goganda nus gunia. Adwa timo nang'o kech manyocha kaya ni. Kawuono aneno mora go Nyasaye erokamano ni jatelo mobiro mokonya. Ago erokamano kendo amiyo Nyasaye duong' kakete mbele na motelo ni joma noome kaachiel kode maneno lich mar dhako moti ma ode wang'. Awar bende kaka anyuola mar Odundo waseromo, wabende waringo kuom mama ni matin matis, ok Odundo kende, oseyuoro ka nyaka gi community te, kanisi ni, osiepe, wede, jodalawa, gima mako donjore kuomu, Nyasaye mar telnu, kinyo ring kendo kama chielo. Gike kata kaka cham, kata kaka blanket mowang'gi, kaka otanda mowang'go, I'll approach the governor gi sirikal mare, kendo abiro neno ni mama bende okelne kony, nikech obende en na gi haki, obende chulo osuru, to kantie allocation moro oket mar disaster management, to I think ni obende en gi haki mar yude.